apis jomin buche kiwacho ni nonro margi magitimo weth koro yudo ka ng'ato adier makosa ni to notimo lakini nikech ok otimo nonro maru obilo kotimo nonro margi maber ng'ani iweyo makosa ing'eno ok en kuom ng'ama notimne makosa en kaka nonro ni timo kanyo to anyalo wacho ni en adier nikech inyalo kata mana yudo ni sami timo nonro ka mostly yudo ni joma timo nonro aparo ni onego manyane yore moko minyalo rid godo sekta mar timo nonro ni gidoga ne drawing board to ging'iyane ni to ere kuma gilegea nikech iyudo ni sami timo nonro ma weth ng'ama ne ok otimo makosa cha nyalo endape makosa mane ok mare to sama ng'ato endape makosa mok mare wawuondre ni nyathi oroch ratiche to tim nonro to nikech otime ma weth odhi olwar kuom ng'ama ne onge makosa cha ing'eni do dhi gi nonro motim to nonro tim ma weth to lwar kuma ng'ama ok otimo makosa ing'eni papeteta cha jalo tich dicha ing'eni pod odong' ka koro mane mibiro dhier no ni to to gweng'wa ni ka ng'ane manyiso rocho ratich nyithindo ka to ne wawinjo no setwe higni 40 to kare machak dhi mbele ni jogi ng'eny koso gin ji adi ibiro yudo ni en ng'at adi to mana nikech nonro ne ok otimo maber un uparo ni ng'acha cha oseter kucho chotwe to kare the mastermind to pod ni ka koro ne gigi te sekta mar timo nonro ni nyaka doga chien to ging'iyane ni to ang'o monego bed ni giketo motegno mondo mi gikonywa kaka jopiny wadoga ne dongruok ma West Kamagaki wacho ni en ward mantiere e town entiere Yugis town entiere koda challenges kata midhiero makagi kacha mabende timore ang'o maduong' kata lokruok mane maduong' mowinjo bed ni timore e ward no ero mondo koro jopiny rowere mana kaka iwacho ni nitie gi rowere ngimagi obed makare West Kamagak bin ni en e setup mar town ka wadwaro dongruok nikech kata king'iyo Homa Bay County Oyugis golo osuru maber nyowuoyo to ka nyalo yudo yo mar kelo investors ei town ka to wakelo kembni to nyithindwa gi gidhi koso bedo adol nikech gidhi yudo tije e kembni wagi kuom ranyisi ne wachako an gi jaduong'na wachako program mar loso mo mar sunflower mipidho tipure tilose mo en mo mirege kanyo titimori nade titedo kode koro kwanyalo yudo kata for example mana tiyogo kaka ranyisi kwanyalo keto beda ne kambi moro maduong' ng'ama chielo bobi gi kambi moro machielo ng'ama chielo bobi gi kambi moro machielo ing'eni mano wachalo joma loso wa create employment ne nyithindwa ma youth gi nikech ing'eni kuma youth ng'eny a town setup en kuma youth ng'eny to gin youth moa kuond mopogore ng'ato ka ng'ato biro gi pache opogore gima nyalo keto gi pamoja en manyo kuma ng'ato ka ng'ato nyalo bede busy wiye chiemo ng'ane timo ma winjo ni ng'ane nie koni moro ni tiyo hotel koni moro ni tiyo koni idhi yudo ka chiel wadhi bedo gi kwe nikech sama ng'ato dwa pare no dhi okwale gir ng'ane onge nikech odich oloso pesa ne economy makachicha bidhi yudo ka grow Oyugis town bidhi yudo ka timora nade ka grow like sana nyawacho no Oyugis town grow nikech wan gi banks wan gi Equity Bank wan gi KCB Bank kanyo wan gi DTB Bank nitiere kacha manyiso ni pesa nitiere Oyugis koro mana yore mwanyalo loopholes moko mwanyalo rido mondo mi wayawe mondo okel gima duong' ni wadwa ni unemployment cha wanyalo tieke mana kwaluongo investor to investors bibiro mana kuma kwe nitie to kwe ni ema watemo fight gi through programs minano machalo nyotago nikech wadwa ni wa install peaceful coexistence cha e wi nyithindwa gi mondo kata mana ka wendo biro keto biasache moro ka ok obed gi luoro ong'e ni kai kwe nitie gini dhi dongore sama gini dongore to jogweng' be timore nade jogweng' be dongore ng'ato oro na